iwuotho e ler. Titimo iwuotho e ler, tilando ni biro bede earthquake ka Mudavadi, to earthquake timo ang'o? Waneno. Victor, nitie kama idwa chande je ahinya kama. Ka ilemo e Anglican, tiwuok e roho, idhi lemo e Anglican onyimbo. To nyaka iwe namba ni. Namba ma in go mar musalaba cha. Iweyo. To kidwa dhi Anglican to bul pod in go, gi kando pod in gi bul. Mok tim Anglican. To ki Anglican koni tibiro koni, to kibiro koni to nyaka ichak wende, iwe tuku tende, nyaka iwe. Ichak wero wende mag joroho. To gi pamo, mipamo makoro ok oyot. Koro ok inyal wacho nwa kama wacho ichande je gini. Kenya rawila pogo wiye. Adir mantie ni ODM ong'eyo gini. Nikech ka wariambo kae to dhi chalo gima wan bende waming. Yes. Ok waming. ODM ong'eyo gini kendo jogi odhi kae ka gini ogweth gi ODM. To gima nyaka ing'e ni siasa ok en lemo. Siasa en ni yudo gimidwaro. Koro kaka iyude, koro ni se yude. Koro mamoko to koro ibiro manage bang'i. Nikech gima duong' man ka Victor momiyo ka ineno ka luo dhano nyiewo mo. Ma maandamano ma Homa Bay orumo. Iwinja. Gen Z gi nyalo mana dong' kuonde mamoko, lakini sani dwa nyisa ni kiny tich ariyo ni nitiere kijende moko dhi chot Kisumu kucho mi giandamana kama Migori cha. Ni pani jomoko pod dhi wang'o ndara kata dok jo Migori pod ginene. Jo Migori pod ywak. Mano gino orumo. Gima ni ka en ma jowa odonje sirkal kendo gitiyo. En gima ber. Momiyo an gima ne omiyo gini mora kaka nene. Bedo ni osiepna Joana Mbade gini koro donje sirkal. Joma sawa gine wuondowa. Rigathi Gachagua osekawo ji 6 mano kanyocha pod ok olerni. To pod gisiko ni Ruto must go. Gin gisekawo 6 sani ochako medgi Muturi. Aya, secretary mar cabinet. Secretary mar cabinet Mount Kenya. Korido ka cabinet achiel gine gi ji 8. Ji 8 ni to sirkal ni bende ne giwacho ni Nyasaye mano okelo. Kae to gin to gitiye gini to unti nyiso ni joluo ni Ruto must go. Kora paro ni jakom gi jo ODM ko nego luor gi wuok ka yanga ni wan support gima Nyasaye no miwa. Mabe mana tich Nyasaye. Ok wadwa pingo Nyasaye nikech Nyasaye mano okelo sirkal. Koro Victor ka pok ing'ado nikech in belombo ng'ada. Nikech sa ok nikech in. Nikech sa. Gima duong' mantie timo ne jowa monwang'o tuo mar sirkal. Ikendo tine jopiny. Nekech sirkal ma jomoko osebedo ka yudo ndalo mang'eny to wan gi garowa gi chien. Mit ma giyudo kanyo no. Ni to wan giso ni wariti. Ng'ama nowacho ni pok mar opposition nomiyo koa e polo. Joma moko gibede nyalo timo kidi. Ni wan to must go. To sama ng'ama nyisi Ruto must go. Rigathi Gachagua ne nonego joka ma tamre ni watamore 6 momiyo wagi. Onge ng'ama kawo gini nyaka jo Gen Z gitiek lwenj gi monde. To ng'ato wuodi to gin to gisekawo 6 ni jaluo momed wacho ni Ruto must go. Omed wang'o ndara. Wakuongo wakawo koro jo Gen Z ka be gimbe gin godo wambe wan godo. Koro ka giromo Nairobi kacha wan gi yude. To mwase soyo fukuni. Wasoyo mae momiyo ni neno kaluo to teno wuok ka puoyo Mbadi gini ni gini nyaka gikuonge ka omondi kod jioro mie pap kacha. Erokamano anya.